to jo Mau Mau no obet motegno kawacho ni aa koro gichako e puothe ne nitie puothe mane gitiye, koro gichako revolt, gitamore tiyo kaka wasumbni e puothe go eko nikech ne gineno ni ok chulgi kaka owinjore. Koro through revolt ni e ema wasudo go mochopo kama koro wazungu ochako wacho ni aa koro chak yier joratenge matin mondo obedie telo kiloso chike mondo wabedie, kiloso decision mar piny mondo wabedie. Koro kochopo higa 63 wayudo gimiluongo ni independence. Independence ochalo ni koro owewa ni koro wachak make decisions moko matin kuomwa. Queen ma Queen Elizabeth manyotho ni ema ne pod otelonwa, iluongo ne ne jatendwa, ne wan under the monarch. Koro Queen Elizabeth pod otelonwa, koro Kenyatta en prime minister to Queen en kaka president. Kaka uneno sani UK chalo ma gin gi prime minister to bas the monarchy pod rule, the king pod rule sani e. Koro kochopo 19 kochopo Madaraka Day, kochopo 1964, koro kochopo Jamhuri Day to koro wayudo gimiluongo ni self rule, miluongo wabedo republic. Koro it is acknowledged ni jo Kenya koro oromo bedo e pinygi, giromo tayo pinygi. Koro mane mane ema koro miyowa wa celebrate odiochieng'no endo nikech omiwa thuolo mar loso chike.